Ne nitiere chenro mar lal kod jakom IEBC Wafula Chebukati kendo kao ngimane oko e kinde yiero ma okalo. Ramogi juang mago gin weche na mago weche mane olieki jatend piny Kenya William Ruto kao medo ni omenda modhuro. Bende no singi ne commissioners mag IEBC kaka mitbilie mar mondo mi giroch duoko mar yiero no. Walter Nyambaga miyo waler. E kar jot mar jatend piny boma Nairobi, jakom IEBC Wafula Wanyonyi Chebukati ochwalo lipot mare ne jatend piny William Ruto ka koro dhi yweyo. Jatend piny William Ruto otiyo kod thuolono mar chiwo puoch gi pak ne Wafula Chebukati e kuom tich matek mosetimo kendo medo ni kata odoko ni Chebukati dhi yweyo. Oseyangore lela ni ne nitiere jok mane ni kod dwaro mar lal kode miru kendo chwe kao ngimane oko mondo ne gichun duoko mopogore yiero manotim dwe mar 8 higa mokalo. We also know that there was a direct attempt to abduct Wafula Chebukati and murder him so that the commission would be paralyzed, or a compliant commissioner take over and subvert the people's sovereignty. It was a hard, cold, and lonely time. The threats were dire. The promised rewards very lavish, and the pressure relentless. Ruto bende ne olombe kod omenda kod lach mar loko duoko mar yiero maduong' kata kamano ne gichung' motegno kendo ne girito katiba gino momiyo piny Kenya goyo okang' malach e demokrasia. At the same time, the mechanism constituted a syndicate to execute a series of strategies consisting of bribery, blackmail, extortion, threats, and intimidation of various public officials of the IEBC, attempt their abduction, torture, and assassination, to storm the National Tallying Center and attempt treasonous insurrection. Jatend piny bende koni IEBC no yango lingai maren kata doko ni jotije moko to ne oyudi ko wito ngimagi. Bende ne gichung' motegno kinde makare ombulu maduong' Bomas of Kenya ne otimo newa kod koko kanyakla kotulo. Use of violence to cause the alteration of the vote tallying, as well as entice or bribe or force the IEBC chair to announce their favored candidate, or failing this, eliminate him and replace him with a willing accomplice from among the sleepers. Your Excellency, I want to salute Wafula Chebukati and the other two commissioners for standing up for Kenya, for doing the right thing. Jatend piny William Ruto koni kata odoko ni Abdigulie Boya Mulu kanyakla kod jakom IEBC Wafula Chebukati dhi yweyo piny owacho biro miyo gi arita kwe makare. We are aware that you antagonized people and needy people. As a responsible government, we have made adequate arrangements that in your retirement, you have full protection and security to enjoy your life without any fear, so that you are safe, because those are not very good people. We are living in a commission that has strong structures, a strong secretariat, and our CEO, who is the president, Mr. Marjan. And we finished the term, three of us, Professor Gulia and Molu, they are in the room, and we feel we have done our best for the country. And we believe that the incoming team should pick up from where we have left it and take us to the next level. Jatend pinye losero mane otim kod raput mar 11 mahok mag piny owacho kama bende ne ojiwo gi mondo gitim machiegni mar neno ni piny Kenya orito chike mage kendo jopiny oyudo ratiro mag-gi kaluwore kod chikego. A while back, senior politicians teamed up to manage the presidential succession that was due in 2022, with a view to guaranteeing a very specific outcome of ensuring